kang mane manego bed ni okawo nikech bende ang'wen ni tuo mar nyaldiema en tuo manyalo tero ng'ato gi ng'wech. Kendo okang' manade ma in kaka jalony inyalo nyiso ng'at mantiere gi ranyisi ma kamagi okawo, nikech ang'e ni moko kuom oganda bende bor kata mana gi ute mag thieth. Ing'e ni ng'at mang'ok en ng'at ma ok nyal kata mana muonyo yath, nikech kimuonyo yath to pod ibro ng'oge. Ng'at ma bende diewo e yo ma kaka ng'ama nigi nyaldiema en ng'at ma lose a lot of water e dende. Koro emomiyo nyaka oring mapiyo piyo mochopo e osiptal, nikech koro en ng'ama wadhi thiedho e yo mar miye yath kod mar mede pi e ler. Omiyo mano ok nyal time ot, ok nyal time ni wacho ni dhi nyiewo yath moro e chemist mondo imuony. Koro wawacho ni ka in gi ranyisi ma wasewachogi, ring mapiyo kaka nyalore mondo ichop e osiptal. Fortunately e thurwa kae sani ng'at ka ng'ato nyalo chopo e osiptal e yo mapiyo. Koro ber kiringo tichopo e osiptal, ichaki thieth immediately, to bende itimoni test mondo wa confirm ka in gi tuo mar kolera koso. Erokamano ahinya daktari. Bende nyakwarom gejwang' aparo ni mana ni antiere ka gi Dr. Mano Kevin Osuri ma bende na pisa mar thieth e kaunti ma Homa Bay. Koro ayaw ni pap e kinde thuolo mar dakika modongi kapok oromo saa 2:30.